tongue, but also by heart, by showing piety, and through your actions, by keeping away from anything that has been prohibited and restricted by Allah subhanahu wa ta'ala. One of the greatest acts of worship that a Muslim should do on this big day is slaughtering animals and sacrificing them for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, a human being, a person, does not do on the day of Eid al-Adha anything. County Mamigori, Jakoma Mareruogo, Ganda Joselam, ma bende uchung'ne weche mag dongruok Ibrahim Omar. Koro kwa jotelo duto e pacho kaindi mondo mi one ni giloso kod duol achiel mabiro kelo ganda kanyakla. Kabende no wuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma okoni nyaka sani pod kelo tungni kata doko ni nothiche oko e apis. Omar wacho ni josiasa bende koro winjore were kod siasa momondo kendo giket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Wawache kupigania election ama siasa ambao wakati yake ni bado. Watu wa siasa watakuja chonganisho wa Kenya, wanafanya campaign ambao muda hajafika. Pande yote, pande ya serikali, wale najito upinzani yote. Na hii mtu naita Gachagua kwanza huyu utaleta shida katika nchi. Hawezi nyamaza. Umefutwa kazi, badala kwenda nyumbani kupumzika kwao, anahangaika, mara anaanzisha chama, mara anafanya nini? Hiyo yote kuletea nchi matatizo. Watu wa siasa hawache kuchonganisha wa Kenya na hawache kampeni ya mapema. Sikiko bende Omar wacho ni pod gi oganda jo Kenya ni kod geno ni kokale riwruok kata sirkal mamalo mar manywanda mar Broadbase chenro mabende nyaka sani mag dongruok ma osebet ka singone oganda jo Kenya kod jatend piny Kenya William Ruto geno nitiere ni biro chopo e wang'e kata doko ni githuolo masani to pod ok gineno mathoth ma osetim kod sirkal mamalo. Ingawa sasa tunabaka mafuta lakini hatuelewi, hatujajua bado. Lakini kuna matarajio vile wanasema kama ni kweli. Katika kuna mnyumba, kuna nini, kuna kitu nafanyika. Hatuwezi saa hii ni mapema tusemi, lakini tutaombea Mungu nchi yetu, tutaombea amani, tuelekeze sisi vizuri kwa njia vizuri. Magiti Moreki ni mabende kwetha ma kwedo sirikal kotene kod jatende duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ma ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro chako safar mar kisera mar Ombulu ma bende giromo kod johera magi ma bende gikone odichi makinyi geno ni gibiro chopo kadhoadh nam chumbi odichi ma kawuono kata githuolo masani jotelo go nitiere alwora ma kaunti ma Makueni e gwenge ma Malili kama bende Gachagua gi Kalonzo wacho ni gitimo ikruok makare mar neno ni kochopo yiero maduong' mabiro ma 2027 to gibiro tero jatend piny Kenya William Ruto pacho. Gachagua wacho ni singo mane jatend piny Kenya William Ruto mi oganda jo Kenya nyaka sani otame chopo ka okoni achiel kuom gigo ma gidwaro neno ni giduoko e wang'e en omenda mi ng'ado oganda jo Kenya ma bende okoni nyaka sani koro se wuoyo i payslip kata osara ma ichulo oganda jo Kenya. Seche gogo bende okwayo apisas mag obila ni kik yie ni ti kodgi e yo marach kod sirikal ni mara ponono gibiro donje telo gibiro neno ni girango ngima apisas mag obila. Safari ya kufukuza Kasongo imeanza. Muko tayari? Kwa sababu huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambayo tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu. Hata hao wanaumia. Wakipeleka mabibi hospitali hakuna dawa. Wamekatwa pesa wanaumia. Tunajua saa nyingine mnaambiwa mtupige, lakini mkikumbuka mambo ya payslip, mkiambiwa mtupe tear gas pahali iko, mnamtupa opposite direction. Huyu Kasongo atitudanganya ataweka pesa kwa mfuko. Kuliko haweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akafanya nini? Kasongo aende asiende. Magiti Moreki ni mabende kwetha mag jotel mawuke Kenya Kwanza kotel kod jating dai mar jatend piny Kenya Faruk Kibet kod jaod bura Masaku Dido Ali Raso e kinde mane giore nyasi mar alama mar Eid ul-Adha e gwenge ma Maili 4 Uasin Gishu County bende koro koni nitiere kweth jotelo masane dwa kelo pogruok e kind oganda manyaka oganda jo Kenya bed godo akicha.
Tunawaambia mchihatari sana na wale wa kabila, wale walisema Waislamu wasipewe identification. Sisi tunawaambia wao, tunawajua kwa majina. Hao walisema kwamba wakichukua nyatifa wataanza kwa kufukuza Wakenya Waislamu. Hata hawana adabu, wanasema Waislamu ni oria. Sisi hatuna hiyo jina, Waislamu ni Waislamu. Leo watu wetu kwa pembe zote, kuanzia Mandera, Moyale, Marsabit, North Horr, Garissa, Lamu, kila mahali wanaweza kupata hati ambayo inaonyesha wao ni wa Kenya, ID card. Kwa hivyo hiyo serikali lazima tuishikilie vizuri. Tuachane na hizi siasa ndogo ndogo ya WhatsApp, sijui nini, hiyo hakuna mahali itatupeleka. Wachigi nyaka moga juang medo chopni kamara moro mitiere kokale nyakalondo mare miero maramogi wadhi nyime bang' nyerere machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo e bad migawono mar thieth koro yudo gige thieth ma biro konyo kedo kod tuo mar kahera ma bende nengogi romo shillings milion 34 kokalo e riwruogno mar thieth mar Center for Health Solutions CHS. Kony ma kamano gin motimo masinde mag X-ray kaachiel kod mamenyo tuoche ma ket kod mago mano moting'o koda ka mar kahera ma bende igeno ni biro konyo kumaduong' e kedo kod tuono. Kano yudo kony ma kamano jatend migawo mar thieth e piny owacho mar kaunti ma Siaya kata piny owacho mar kaunti ma Siaya okoni gin kod geno ni ma en gin masinde ma biro kelo resruok kendo jotuo ma osebedo kod midhiero ma kamano koro biro yudo resruok. Kakilero kaendi kod Laktar Paul Wekesa ma bende en apisa maduong' e riwruogno mar CHS. Tuberculosis, as you know, Siaya is a high burden county for tuberculosis. We are donating 2 additional digital chest X-ray machines that are portable, that are powered by artificial intelligence to help improve screening and diagnosis. This follows a previous pilot in Madiani where there has actually been a quadrupling in terms of the numbers of cases of tuberculosis diagnosed because of the artificial intelligence that powers this equipment. And we are proud to make this donation of worth 34 million Kenya shillings. Seche gogo bende piny owacho mar kaunti ma Siaya ne oyudo gige thieth mag sinde mag laboratory kaachiel kod ndigni ma kwan giromo 210 ma ibiro tigodo kod nyamrerwa makonyo chwalo chenro mag thieth e kor gwenge. In the journey of eliminating neglected tropical diseases in this region and in this country, we join you, the county of Siaya, to be able to donate laboratory equipment and reagents that are going to go into the effort of eliminating neglected tropical diseases in this county. And on that addition also, we appreciate that malaria prevalence in this county is very high, and therefore we are also donating bicycles to community health promoters to enable them to be mobile, to be able to reach out to more households. Koroka kore gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo no dokero kano maduong' kaluwore kod kony ma kamano mokoni biro konyo kamaduong' e kedo kod midhiero mag tuoche ma bende koro ibiro tigodo kata ibiro masinde ma kamano ibiro tigodo e kedo godo e alwora mar kaunti ma Siaya. The disease burden in Siaya and in the rest of the counties in the Lake region is very high, and in the interventions by the county governments and the national government cannot be enough, cannot be sufficient. And if one had to enumerate the assistance we have had from CHS and AMREF over the years, it is absolutely invaluable. The partnership, I'm excited, so I want to thank you, SHS and AMREF, and let us continue to build and expand this partnership. Kod moko kuom johala e chiro Mapala, Kanjira location, Karachonyo, mano karo chung'od bur ma Karachonyo, kaunti ma Homa Bay, kwano lal kaluwore kod mach mano wang'o dukni gi otieno mane piny orugodo kawuono. Mach ma bende chechni ne otia kod jagono mane nyalo bedo kod paro magalagala mar ketho mwandu johala go. Ma en kaluwore kod ler mane ochiw kod ruoth ma Kanjira location Eli Obuya ma bende loso kod nyakalondo mar Ramogi ma bende no lero ni nyaka sani obila osechako timo nonro
kaluwore kod masira mar mach ma kamano. Kendo lipot ne osechwal nyaka e tesend bila Magot Oyaro. Udi adek ariyo mag charan to gi kama imadhe soda gi chips to owang' te. Gin ute mag ohala mitweng'e to gi ute ariyo mitweng'e to gi ot imadhe chame chips gi soda. Ji mag ji adek mopogore. Mwandu owang' mang'eny, tupni mag soda, nitie fridge mar jo Coca-Cola owang', TV owang' kanyo ero, kombe mantie kanyo owang', lewni owang' to gi charende bende owang'. Preliminary investigation wacho ni jirani makanyo ero ne muche gima chalo petrol tiyogi to giwuotho around to ok gineno gimoro, be ok gineno ng'ato. Tokeno gidoga ginindo to piyo to ka gidoga ginindo to bang' saa matin to gichak giwinjo ka gimoro muoch. Ka ging'iyo to giyudo kama giparo ni gini jomoke motime. Nyikoro Mogo Jwang kakora tieko chimanyien mana keloni. Magi thuond weche go kaketogi e yo machuok. Oganda Jo-Islam e pacho kaendi kod piny mangima ochokore kuonde alam mopogore ka gidhialo nyasi mar alam margi mar Eid ul-Adha. Joala e chiro Mapala, Kanjira location, County Homa Bay kwano lal bang' mach wang'o dukni gi otieno mane piny orugodo kawuono. Kod kweth ma kwedo sirikal ochako safar mar limbe magi e gwenge makadhodha nam chumbi ka githuolo masani gintiere kaunti ma Makueni kigeno ni odiochieng' makiny gibiro go tach kadhodha nam chumbi. Tudri kod kendo kor mosaboro gisochiko ne weche manyien e yo machuok. Sapar kaka pile weche manyien e yo no madimba. Bang' nyiri machuok wadonje paw tuke. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Manakamano machigni paw tuke Nyakoro Mogo Jwang nyinga Collins Okaka, jatugo masulo kendo madiere mara Harambee Stars Eric Johanna Omondi koro igeno ni biro were kod tima mar Romania mabende tugo e lig mar pinyno mar Uta Arad ka chopo giko mar dweni. Johanna mabende osebedo kod timno nyaka ne chakre dwe mar 10 2023 igeno ni orak mare dhi chopo giko mare kendo ok bimiye thuolo mar keto koke orak manyien. Seasons ariyo mosekalo kane tugo ne timno mar Arad, Omondi oseloyo gonde 8 ka bende osetugo tuke maromo 65. Nyaka ne owe wuoge pacho kaendi ganario kod 17. Johanna Omolo Omondi mano Eric Johanna Omondi osetugo ne klepe kaka Vassland, IF Broma kaachiel kod J Sodra duto manitiere piny Sweden kaachiel kod Breven manitiere piny Belgium kod Mua Thong United e piny Thailand. Weche mabendo tudore kod ikruok ne timno mar Harambee Stars. Jalupa kocha